guidelines. Kaudhi kaunti ma Bay riyo mar somo miyo jopuonjre masomo e skul primar ma Sikri Jerusalem e ward malambwe e kar chieng' od bura ma Suba North keto ngimagi andaki ka gioro pi mane ong'o kowuok e nam Lolwe mana bende koro losora. Pigno ma bende olokore kar dak mar Rao. Jafwamb weche marwa e kaunti ma Bay Ali Abich ne otimo limbe e gweng'no kendo losnwa lipot makende wi pek ma jopuonjrego kalo e weche mag somo kaluwore ni kata mana chal mar skundno bende rach mokalo. Chuny sa abiriyo mar odiechieng', jopuonjre skul primar ma Sikri Jerusalem e kachud bura ma Suba North yoro pi malich ni ka giting'o wuoche lwetgi ka gidok e miere migago mar odiechieng'. Pi mane odino yo ma jopiny ne luwo kaluwore gi pong' mar pi nam Lolwe, wang' pi ma bende jogweng' ochako ni amuna ma osekelonegi pek e yore mag wuoth. Jopuonjre gi ngimagi ni andaki nikech alwora mar pi ma giyoro odiechieng' ka odiechieng' ni kod repe mathoth ma bende osekata monjo jogweng' moko kendo kata mana ngima jopuonj kod jogweng' bende ne kama rach nikech onge mar daraja ma ginyalo tiyogo. Wantie gi different challenges. Maduong' en accessibility of the institution. Kaka inyalo chopo e skundni en chandruok. Nitiere kamoro namuna marao lawe nyithindo mang'ado ka e sikul gi mabiro e sikul ka achiel gi jopuonj mabiro e sikul kendo a sikul. Koro amuna osechando wa for so long nikech en pi ma koa e nam ma kosebiro riwore to koro Sikri ka koro en kamoro miluongo ni an island. Rao lao ji yesterday nyoro ne rao okayo ng'ato ka ng'ado kanyo jopuonj koa sikul rao lao nyithindo moa sikul kata maduogo sikul bende rao lao to en kama wasewacho kendo wasewuoyo. Bang' ka jopuonjre gi oseyoro pigni giyoro bungu maliche gode mag Sikri ka giwuotho chiegni kilomita 7 ka gidhi manyo rieko e skul primar ma Sikri Jerusalem kendo en wuoth marabora ma bende olo jopuonjre kaluwore ni kata yo malong'o madhi e skul ni bende onge. Wayoro pigni achiel kachiel mar dhi neno chal mar skundeni ma wayudo ka ni kod midhiero ma opogore kamoting'o chal maricho mag klese, onge mag ute jopuonj kod onge mar teko stima ma jopuonjre nyalo tiyogo e chenro mag somo. En sikul moro ma wanyalo wacho no bed abandoned by local leadership. The area member of parliament en ng'ama nitie, the MCA nitiere, we also have even the governor. Onge gimora mora matimore madhi mbele sikul. Electricity ne okel ka. To kaka ne okelene e kaka ne okethore, transformer no dok, kendo kaka kar koseluor gi pi, onge kaka electricity nitiere ka nyaka sani. Kendo right now, laptops gi digital learning ok timre ka nikech wa onge the electricity. Jopuonj ma odak e skundni tiyo gi ute lo ariyo maricho kendo ok beyo kod ngima dhano ka jopuonj mamoko to wacho ni chunogi mondo gidag gi ute ma gin gunda ma wegi ne osenindo e gweng'no. Walimu ambao wanaishi shuleni ni walimu 10 in total, but there are only 2 houses in the school compound. Walimu wanahangaika wakitafuta mahali pa kuishi ambapo unapata mahama ambapo watu walikufa wenyewe walikufa. Sasa mahali hapo ni unapata mwalimu anaenda kuishi na unaishi katika nyumba ambayo kaburi la mwenyewe liko hapo nje. Tunashtuliwa sana. Sama koro jopuonj winjo matek magigombo te kicheko TSC portal mar transfer ibiro ng'iyo ni all the 8 teachers mantiere karka no manyo transfer mondo mi giwuogi to koro TSC pod odagi ni jogi ok nyal wuok nyithindo dhi dong kendgi. Ang'o momiyo the local leadership ok nyal kawe as their responsibility? Tend riwruok makedo ratiro mar jopuonj nate bade ma Suba North ywago chandruok ma jopuonj ka achiel kod jopuonjre ma Sikri Jerusalem osebedo ka kale kane gikwayo sirikal mamalo kod mano mar kaunti mondo iyo manye kaka nyalo kony midhiero ni. En gima lit ahinya kineno ka nyithindo matindo yoro pi kar kendgi. Tiduogi nyisi ni koma giyoro ni rao be odak e bathe ka. To gima duong' wang'eyo ni somo en gima ochuno. Kendo somo en gima ber. Somo ni be makelo dongruok e pinywa ma Kenya ka. Jopuonjwa man Sikri Jerusalem ka be kale thagruok mane waneno kawuono ni. Wakwayo sirikal mani malo mondo ng'iye jowa gi wang' mang'won mondo dipo olosnwa kata daraja moro malong'o mondo nyithindo gi jopuonj gi jodak makae owek yoro pi ka gibiro koni. Ka neno ka en komoningo be ni luongo ni hardship area. Gimomiyo jopuonj ma Sikri ka poko yudo gimiluongo ni hardship ok ang'eyo. Teme uru mondo ulosi mondo jowa ma jopuonjwa gi nyithi sikul gi jogweng'
oyud kaka konyore. Riyo mar somo miyo jopuonjre masomo e skul primar ma Sikri Jerusalem ngima gibede andaki mokalo ka giyoro pigni endi ka gidhi dwaro chenro mag somo. Kwayo mar jogweng' kaachiel kod jopuonjre e skul endi en mondo omi sirikal owinje ywak margi mondo olosnegi aora ni endi mondo chenro mag somo kaachiel kod yore mamoko e gweng' ni endi kik bed kod ng'ikruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuom lipodno mar riyo mar dwaro yudo weche mag somo.